Kidhi mbele. Report ne wacho ni mine mathoth manie gwenge nitie koda lo mang'eny kipimo koda mago manie bombe, kata kamano manie gwenge onge koda thothgi onge gi obok mago title deeds. Idano mana nyiso ni to en yo mane ma miyo nyalo tiyo godo, kaka ni wacho samoro wene lo gi watne, samoro wene gi jaode mane owito ngimane. Ere yo ma miyo no nyalo tiyo godo mondo miyo neni obok mar lowo no kata bedo ni ok onyiewo gi pesane bedo mare? Erokamano, abro dhi direct mane penjo mipenjo. Gino ma omiyo ng'ama miyo onego bed ni kawo mondo ng'i ni oboke obede nyinge kata oyudo lo e nyinge. Nitiere gino ma waluongo ni succession process, matiende ni nyaka owuog odhi e court one ni olok lo owuok e nying jalno mosenindo moduog e nyinge. Koro e process mar succession onego bed ni ikuongi bedo gi barup chief. Barup chief kiseyudo ti wan gi jomiluongo ni beneficiaries, jogo ma ng'ani noweyo monego bed ni yudo mwandu ne kata pogo mwandu, nikech samoro jalno monindo ne en kata kwar ng'ama miyo ni, matiende ni lobni ka yueche nyaka yud, nyiminege nyaka nyithi babani nyaka yud. Koro e seche midhi timo succession nyaka ien sure ni ikawo beneficiaries te kata jogo man gi ratiro mar yudo mwandu jalno monindo. Bang' mano ibro manyo ID kata kitambulisho kuom jogo madongo. Ka nitiere nyithindo mapok ochopo higni 18 to ibro manyo birth certificates. Then ubro dhi e court mondo ufile gimiluongo ni succession. E seche muse file succession, court biro miyo thuolo mar mondo uapia kata udhi e mbele doho mondo one kata oyang ni adieri jogo mowe kata jogo mochiw nonro gi gin jogo monego bed ni yudo mwandu ni.